Komachielo ni dwaro nitie maneno ni jomatindo obedo kod ng'eyo matut e weche mag nyodo kaka yo mar geng'o midhiero mag nyalo yudo kuom rem bedo kod nonro makamano. Jolony weche mag thieth lero ni kopogre kod higni mokalo, jomatindo sani yudo nonro kod ler e weche mag nyodo e mbui. Gikwayo oganda mondo chik itgi ne jomatinde seche ma bende gidwaro ng'eyo matut e weche mag nyodo, kowacho ni mano biro konyo duoko piny iye ma ohiu kod keny machon e kind nyithindo manyiri. Ngire Musur en jalony e riwruok mar Amref. We in most African countries have not embraced sexuality education and institutionalized it. So many countries don't have sexuality education. Young people are not equipped with knowledge to manage their sexuality. So what are they doing? They are getting it from the internet. You cannot control what is in the internet. In fact, we know that the fastest growing industry in the world is pornography, because people are accessing internet and phones, and they're accessing pornographic materials because there is lack of controlled education. Osur bende wacho ni jomatindo nego mi thuolo mar golo pachgi kaka yo mar medo bedo kod ng'eyo e weche mag nyodo kod weche mamoko ma bende mulo ngimagi. HIV remains a problem. Actually, among the adolescent girls, the rates of HIV are going up, when in the country it is going down. So it is something we need to talk about. People have talked about the triple threat, and many times they tell us in different ways. So we need to listen to young people. Komachielo bende en ni Johannesburg County